Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Machiegni nyakura Mogajwang' okinyi ni endi mana masane wan kaendi koda ka Mheshimiwa Kako wuok koda mbaka kaendi. Mheshimiwa Kako dwaro komo nendi Mama Nyatabi Ward wageno kae mabedo gi Jane Manuche kaachiel koda ka Okubasu ka gichopo kaendi wadhi riwore kodgi kanyakla kaka jadego endi mondo wago kodgi mbaka. But gi thuolo ni endi yena mondo wachaka chaka mbaka ka ok wadeko kata ka ok waritogi nikech samoro pek nyalo miyo ng'ato ok chopi kata samoro bor mar piny nyalo miyo ng'ato ok donj e wang' sa. Machiegni nya Mheshimiwa Kako yena kaw thuolo makende kirango kamera kaendi in bende mose janeno mar Color TV okinyi masani. Erokamano jafwambo, amor gi chenro muchako mar keto jopiny e ler gi jogo magigombo notinege. Gi nyingena an iluonga ni Hassan Alifani Akako, an a resident ma Manyata B. Manyata B kanyo antie atimo ohala lakini profession na an engineer by profession. Atimo plant and earth moving. Mane gima somo. Erokamano sani mane madhiro go ngima. Erokamano. Amor ahinya kuom thuolo mari mabende ikawo mondo iduogo kodi mbaka okinyi masani endi kotenore koda ka dwaro mari weche gwendi mago mag siasa. Akako chung' kendo dwaro kom nendi kata osenyiso interest mare kom nendi mar Manyata B Ward. Ang'o madhiro Akako mondo odonje Manyata B Ward odhi omany kom ni endi? And ma is not the first time mabende idware kom ni. Okay, erokamano gi penjano. Gimosabet kadhira sofa mondo mi adwar kom ma Manyata B. Nikech aneno ka nitie kuonde moko mapok jok mosadhi offices go osatimiza ne jopiny. Nikech king'iyo Manyata B sani sa cosmopolitan. Ji odak e ji mokikore. Tinwang'o ka gik mang'eny ma ok tim ma chopo dwach jopiny. Sani Manyata B ne waywago insecurity. To king'iyo gima kelo insecurity nikech ineno ka nyithindo osomo, moko timo form 4, moko ginya dhi mbele, moko gin graduates, tich onge. Yes. Koro jotelo mantie pok gibedo bold enough ma ginya create nwa employment ei Manyata B. Mane ma an kaka neno ga nikech gi pacha aneno ni an kadonjo kanyo gi rapo na man go gosiepe ga man go aneno ni anya create employment ei Manyata B. Okay. Yes. Okay. Yena duoki chien matin ahinya ni ka ni chung' e telo mokwongo kendo sani endi bende pod isenyiso interest mari manyiso ni dhi chung' bende this time round. Yes. And wang'eyo ni post-mortem of last general elections ang'o mane nyalo miyo kata nyalo wacho ni nomo ni yudo kom ni endi makoro samoro nyalo wacho ni gi sani tineno ka koro idhi yude nikech nomo ni yudo the other time. Okay, challenges mantie en ni mano miyo ok ayudo kom. Ing'e ni partiwa ing'iyo ni i-perform nade nikech wabedo ga gi nominations. To nominations go samoro party neno ni ng'ani obed nominated in yue mondo gitem ng'ano kanya deliver. Kanotimre kamano I swallowed my pride na maintain bete chama. Yes. Koro gi samo wueni aneno ni be onge ng'ama senior i Manyata B madirom koda nikech I'm the only senior mudong'. Gi samo wueni I'm the organizing secretary mar Kisumu East ODM. Yes. Koro kaka notimre no nabeta bete chama dwaro horuok. Sami cheki tihori. Koro nahora masani neno ka Nyasaye notelo na majo chama nyoyiera momiya that position ane chama. To kuduoge issue mar chung' an pod achung'a nikech lekna pok obedo fulfilled. Okay. Yes. Lekna pok obedo fulfilled. Debe ni ng'ama no odonjo no o fulfill kata achiel ariyo ta wacho ni kodok kendo to nyatimo adek ang'wen. To is a case ma kaka na wacho gi ni kida bedo a leader maber tinya copy paste. Okay. Inya winjo ni ng'ani ang'o miyo chung'
to gik mochungo chal nade. To koro kiwayi midonjo nikech gini en tegemea gi speed. Kiwayi midonjo to itimo achiel ariyo mane ng'acha dwaro timo. Ing'e ni isetieko ng'ano. To is a case mano Manyatabi en kaka nodonjo gik moko ling'. En nodhi kucho bedo deputy speaker. Koro gik Manyata ochung'. Gik Manyata ochung' en wacho mana weche mag executive. Wan kaka jo Manyatabi wiyo wil kodwa. Mano gola ni nyaka wuog oko kendo mondo hakikisha ni to jo Manyatabi gika mana pango nadwa timo, adwa ni atim negi kane e MCA cha. Be anya yudo mondo achak kodgi e tiende mondo atim negi, mondo create employment. Nikech wan gi youths mang'eny employment ok. Employment ok ochuno ni jogi te nyaka ndik e county. Yes. Nikech county no be space tin. Ok ochuno ni jogi te nyaka ndik e sirikal mamalo. Nikech sirikal mamalo sani gima nya ndiko vijana en mana forces. Gitije moko matindo gi. To kwa bet kaka jo Manyatabi. Mwang'eyo nikech king'iyo Manyatabi wan gi markets ei Manyatabi. Yes. Wan gi Koyango, wan gi Komer, wan gi Wandiege, wan gi Kaigo. Wan gi 4 markets. 4 markets gi king'iyo commodities miuse markets gi wuok oko te. To I'm sure ni sani rech moro amora michamo e Nyanza onge rech mawuok e lake, kata kowuok e lake ten mar cage. Mano donge. Dong wanyalo loso our ponds ei Manyatabi. To rech gi owar kanyo, pesa odong kanyo, circulate kanyo. Mangiso ni groups mag vijende gi kwaketo gin groups ginya pidho rech. Dong wanya kelo greenhouses. Ginya pidho nyanya, mopidho skuma pidho. Dong wa create employment. An ga lot in mind ma agombo ni ka Nyasaye di konya madonj ka to anya implement e Manyatabi. Nikech gimoro kaka kunyo fish pond onya cost wa pesa di. Nikech kidhi ka fishery ka kisa identify site gibiro gi design kaka ikunyo en mana kunyo no kende. To ka wan group mar youths kata 20 fish pond achiel nyata mo kunyo dongo nya kunye to wadhi to gimiyowa links. Kwasa ng'iyo pi gimiyowa links wachako pidho rech. Dweche 6 wan gi pesa, pod wan youths makwecho koso wan youths ma empowered. Koro mago duto e pacha momine na wuok. Okay. Oka wuoka ni telo berna. Nikech so far an gi gika matimo manya sustain. To bedo malit na kaneno ka ananya madho chai manga samara cham lunch macham sapa. To nyithi ka wuok oko mar chienda. Yes. Iwinjo to kan safe. Iwinjo magi gik magol. Adwaro ni onego beni chacha urungi nani kamadho. To ka wuok oko mar chiel an sawa. Iwinjo. Ok ni ka wuok oko mar chienda to kanya mako kata simo no sabe. Yes. To samo create employment mangiso ni jogi gin be gidhi bet jomodich. Iwinjo. Koro onge ng'ama idle around. Okay. Talking of employment kata empowerment, mabende idwa ni mondo mi timne jo Manyatabi ward. It's something ba ji wacho, and again iro ka jasiasa ohero ga jok maluwe. Seche ma timo all these things, empower gi mabende jomoko bedo employed. Ng'ama dwa luwe ni to ng'a. Ing'ino ni mondo create negi job opportunities. To jok moko to DT madwaro ni at least nyako yude jok mabende luwe. Manyiso ni idleness bende montie kamoro ja siasa. Ang'o ma ito kili ma keti ng'ama opogore kod jo siasa mamoko. Okay, mano ne en slogan ma to me ilipitwa na wakati. And mane osadhi is a bygone. Mar make them poor to rule them. Yeah. Mago ne odhi zilipitwa na wakati. Nikech sama jinge jo siasa moko wacho ni kwa empower gi then followers wadhi bedo joma nade. Yes. Not knowing ni nyithindo masani Gen Z gi gen joma riek. To gidwaro gik ma ginya timo. Ing'e ni sama miyo ng'ato rech ochamo kawuono kinyo bobiro iri. Koro ke ng'ama ber mi ng'ani olow. Iwinjo tipuonje kaka idhi mak rech. Obro mako rech makata in kiny
kofwenyo ni idhi chamo alot to chopo ni gi rech. Dong adier. Koro mano e man kaka mapogore gi josiasa gi. An aneno ni onego bed ni wa empower vijendewa mondo wabed safe. Nikech kata dala inyuolo yawuoyi ipuonjo gi dhi giduogo gibet kanyo. Yes. Do ing'e ni gibiro disturb. Ok ibi bedo gi a peace of mind. Nyaka ing'i kaki kata kapok ginwang'o tijego timigi activities maketo gi busy. Yes. Then you are safe. Kata ka moro inyiewo ne mana dhok kucho ni kwa dhogo tinyiedho tiuso chak. Moro iketo koni in tim business ni kapod ging'iyo shughuli. Any I create nigi activity maketo gi busy. Then you're good to go. Okay. Talking of which wendi mago mag ohala king'iyo ka nyindi koyango en a very busy market. Kata a busy center. In fact uchakore bana gokinyi. But structure mare kaka obedo en dangerous ne jo uso themselves, ne jo nyiewo gi ne the person ma samoro wuotho nikech yo ni diere to onge kama bende jogi obede malong'o. Kuonde ute mag konyruok bende is a problem. Ok ang'e ni kaka Hassan chenro mane mabende in godo ne koyango market nikech en chiro mabende odich ahinya to ok ogere. Okay, koyango market en gima wasagoye uwi day in day out madiere moko ka owach ni pesa osenyaka wuok mar nyiewo lowo mondo gere chiro. Reason momiyo wago koko first en to our health is an hazard. Yes. Iwinjo. Kech king'iyo loche kadho kanyo gikiro buru dhi e chiemo. Wadhi nyiewo chiemo ka. Tiem to ka regre lam ochako okire biere magi miwinjo ni kansa sani ng'eny tuoche moko ma ji kia kuma wuoke. Emomiyo nwa wacho ni Kenya miwa pesa mondo wanyiew lowo wager chiro. En gima wasaywago. Ng'at modonjo diere moko Madam Pamela ne nitie e assembly onyisowa ni wach chiro sakadho mara swi ni pes chiro dok. Koro tamowa ni to pesa ni odok nang'o. Sane mantie ni en to kata miyowa that time. Nikech ing'e ni first of all ei Manyatabi mondo mi ing'e kata ni public participation itimo karang'o. In iwinjo ni public participation no setim. Iwinjo. To mano ok en leadership. Ka in jatelo, in jatich maber adier. Yes. To nego beni I create awareness. Kisa create awareness mar that public participation, then ng'ato ka ng'ato bi omi ogol pache. Iwinjo. Mondo parono ong'i ka onya bedo implemented koso en miye day moro. Ting'eni is a case, ni public participation timre, to timre hall kamoro mathin ma oomo supporters ge mapamo to gik moko dhi. Emomiyo kaka Kenya inya timo follow up. Tek nikech keni kuma nyagi pamecha nyagi kadhama. Chuni nyaka koro idhi asim ing'i ni Manyata tang'o manyo kadhi public participation to be obedo implemented. Iwinjo. Like for now king'iyo Manyatabi, okay, waduoko ne Nyasaye kamano no losnwa ndechni moko lam. To lam ere kaka iloso lam maonge drainage. Iwinjo. Lam maonge drainage tida los nade. Nikech sama iloso lam to lam no onge drainage. Sama flood obiro, pige gi pod interfere mana gi ji. Okay. Nikech Manyatabi adong'isi ni Manyatabi ji ok pur. Iwinjo. Pur onge Manyatabi, onge puothe mipuro. Puothe mipuro gin rental houses go. Iwinjo. Sama abiro taloso ndara koluoka to drainage aweyo to chiko odi. Anegi koso atimo. Doga negi nikech sama pi odonje ute gigo mopong'o manyiso ni tenants gi bro dar. Sama tenants gi osadar donge tho, dong kata kech be nego ji. Koro kwang'iyo nderni go to our whistle blower en ng'a? Dong our MCA. En monego be no wuok loud to wacho ni jokama no loso nwa ndara sawa, we appreciate, lakini los no uru drainages gi. Nikech ndara biro gi drainage gi culvert. Dong mana adier. To ka ndara biro gi drainage gi culvert to ang'o miloso ndara to drainage onge. Kaka kako be nitie okay tudruok chalo kodi nade kindi kachiel kod the working MCA. Tudruok tok rach nikech ok wan wasigu. Onge sigu mane kinda kode. Yes. Yes. Sigu mane kinda kode onge. Yeah. En mana ni ok ohero ng'ama wacho ni adier. Again ok ohero ng'ama advice.
En kidwa advice to koro ibedo jasike. Kidwa wacho ne adier to be ibedo jasike. Koro wan wangiso jopiny ni jopiny neuru gi wang'u gima note utimo. Emomiyo sani king'iyo Manyatta-Bi iseidho gari ma dereva don't record to conductor don't record to abiria don't record. Ilore the next stage. Sani owuok ni anodhi for MP. Obiro wacho ni sawa. Wan odo rito Manyatta-Bi. Wan okodwa MP. Anodhi MP. Yende ikaw manyo stage modhe lore. Okodwa wacho na kako noyo be MCA ka. Koro wan Manyatta-Bi. Wang'eyo ni wadhi kelo change e Manyatta-Bi. Kaka jo Manyatta-Bi. Okay. King'iyo kanyendi in ogolo wuon hero en oselando kanyendi kata osewachore ni odhi chung' kaka MP ma Kisumu East. Diponi ma bende achiel kuom gino mabende dhiri mondo imed dhi e kom mar MCA nikech koro there is going to be a gap. So anto mano tok dhira. En mana ni kaka nabet mang'iyo Manyatta, naneno ni Manyatta nitie gik molak. To asa share kod jogo manetelo to aneno ka ok gidwa implement gi. Nikech an gadier ni pesa monego be ni gi implement go gigo ok gin pesa gi mowuok e mfukege. En pes sirikal. En luongo public participation to ji discuss gimoro enano to dhi assembly. Dong mana mano. Yes. En gima kodhi assembly te ikadho no kaka jo Manyatta-Bi wasawinjre ka gin abich omiwa ariyo. We appreciate. Warito adek next allocation year. To ma inongo ka public participation iluongo jopango. Jini wani public participation no satimre. To timre karang'o. Samuri Mosanya, samuri luongo to un bedo ko attend nikech samuri un gi interest mag siasa koro mono attend ai to koro luongo criticize. Ing'e gima timre ni an kaka kako I'm a patriot. Kenyan. Ma gima dhi konyo ja Kenya onego be ni an kaka kako achopo mondo agol pacha gi ujuzi maka gino nya konyo go ja Kenya. Okay. To me aneno ni mano achieve. Kata ok abedo that office. Bora golo pacha to bedo implemented to gino konyo ja Kenya. Kata ja Manyatta. To me aneno ni achieve. Okay. Emomiyo kiwinjo ka wacho ni public participation. Public participation onego luong nade. Dongo onego be ni ilando gi radio mag dholuo gi vernacular ma ng'ato nyaka dani nyawinjo nikech dani no samore kawe ni en kanyo to en gi paro monya changia makon the entire Manyatta-Bi. Dong mana dia. Public participation be okonego bedo one side of the word. Iwinjo. En gima onego be ni en rotational. Ka kete kata kikete kata ka en achiel no for financial year no to nego be ni itime kata otime mwalo kono, otime diere, otime malo mondo orich jo Manyatta-Bi te omiye pachgi. Tingeni ka en gima okawo lesi otere Kasawino Hall. Ngisa ni jakaego dani moro man kaego ang' no kawo silinge 200 moidhgo pikipiki modhi Kasawino Hall mochangia nikech samoro be ichangia kanyo to in kech kanyo mochako wuok gi 200 chani moduogi. Dong mana 200 ne ok anyiew ne kata nyikwaya gi. To ngisa ni kikele machiegni kode obiro wuotho to biro to golo pache to dok e ode. Yeah. Ema nomiyo kel ni tich oduog mashinani. To kaka oduogo mashinani to Kenya chopo at a doorstep. Ingeni sani gik moko to onego be no at a doorstep. To kaka ini jachaki kete distance modwa spend. Okay. Awareness do ki create. Wach mar public participation kaendi kinyalo paro the last time mane utime public participation unyalo wacho ni ang'o ma bende kata kane utimo follow up ang'o bende nyalo wacho ni jo Manyatta-Bi wuod no kadho ma kane utimo follow up to yudo ko bedo implemented kendo koro konyo Manyatta-Bi wuod. Okay, chakre telo ne donje nitie kuonde ma mede floodlights. Nitie ndechni mano ne odwa nobed tamaked. Ni kata ka ni pagi titimo negi marameng' gik makaenago. Before koth chak chwe chien kacha nitie drainages
mano wacho ni mondo mane joma nyata wacho ni mondo yaw anyisi ni gimosakel en mana taya to gin teche be ariyo to makuni teche mokel go be ok ti okel taya to tiyo only that week mokete then otho so nyaka wuon onge taya onge taya onge koro wakeni techni gin okelgi akela mar maridadi koso mar please japiny asto gidhi gisim irito yaw gi sa campaign. You don't understand. Okay. So Manyatta Be Ward drainage system rach ahinya and maendi kelo chandruok maduong' ahinya ne jo Manyatta. Ka koth ochwe tiyudo ka koro pi flood nyaka miechegi moko donjo nyaka e udi ma rach, yes adier orach ne ngima. Kaka kako ang'o ma itimo? Matimo Kata misetime. Okay, an gik masetimo anya wacho ni ng'eny nikech king'iyo Mbeme Junction Kagai Bridge en ndara manosaga ket nyaka e budget mano nego bende go e lap. Koro akeni ni paro ni ndara no idhi gone akako. Ndara no ne pathetic. Ndara no nasawo motenga mopayo nyaka e daraja. Sani king'iyo buche mantie kuondgo an maomo maram mabugo nderni go ndara no. Samo wuoyo kodi ni na amanyo resources hata dhi bugo ndara mowuok gorofa chafu nyaka paw remo pathetic ok lure. Amanyo resources onego be natero maram kanyo koth moro manye chwe chien kadhi koro no kanya olo maram kapok kodh no chok. Yes. Adana dhi aol maram nyaka nyaka paw remo. Nitie olalo moro kanyo machakre ne Rare Bridge. Ndara no ok lure. SDA church ni kanyo. Ji kadhi lemo ng'ato roko lawe moro maber digo ne Nyasaye kama to chopo e kanisa kotimo chuodho. Iwinjo. Magi gik mana satimo. So far apart from mago drainages asayaw. Asay kaka vijende gata biso ni bana kakwana ni Ndama Beach kata Ndama Pal ami wango. Tamanya resources ga kian apogo matina chamo dagi joga to matina miyo vijende to yaw drainages. Yes. Mane kaka sabet ka wuotho gi jo Manyatta. Wan gi gik moko bende lelo ahinya gweng' kata mana estate kata mana kuonde ma ji odage. Kendo iyudo ka aora mauch it's a challenge kaluwore koda ka waste ma bende iboloe. Ng'ato nyalo penjore to ang'o ma kako osetimo e weche gwendi mag neno aora uji bedo makare mondo mi kik waste ma bende ibole med bol kata mondo mi kik ochidi mondo mi oketh ngima japiny. Okay, kaka auji en drainage maber kendo duong', lakini nitie jogo mokawo nyaka sewer line ochuo i auji. Nikech aparo ni an e ng'at mokwongo mobilize wamama gi vijende mwachodho auji no. Wachodho auji mwabiro mwachopo nyaka Kweyo dispensary. Nya neno ka Honorable Nditi benyo mobilize benyo chako kawe kanyo kadhi kode mbele. Tan asatime severally. Koro akeni gini gitime mana nikech koro gidwaro kombe. Lakini anting'era timega. Okay. Yes. En gima I've been doing. And achodhe kowuok ulalo Makagai. Achodha. Ting'eni gino en gima dwaro resources. To kidhi county assembly kae wan gi allocations go. Iwinjo. Mag timo maintenance go. Koro wakeni resources go. Gin gidhi kanye. Nikech ing'eni samoro inya penjo mang'eny maneni koro ini mondo ng'ato tich. Yes. Omiyo seche moko waneno ge wang'wa mwawuok wadonje kiwan. Koro wan watime koro kodwa law penjo mang'eny. Okay. Nikech gin ga locations.
Okay, arem roma ke ne kaindi mondo wagama ne yuyo kaindi mano madundo koka waduogi e tok tulo na edi mano machuok. Nyakoro Munga Jwang mbaka mabende wago kaindi kodaka Mheshimiwa Hassan Akako en kotende kodaka dwaro mare ne jo Manyata B Ward. Wang'iyo kanyendi kako setiwinjo kanyo kuloso dwaro mare maduong' en mondo create employment opportunities aito team empowerment ne oganda bendo dak Manyata B Ward. Oselose pek mok mabende ntiere Manyata B kamoting'o weche mago mag drainage aito yango kanyendi kata mana public participation kata weche gani mag sumo paro. Ok en gino mosebed ka itimo yonendi mano makare. Waduogo kaendi go kode mbaka kaendi kata telendi mano mar ariyo. Kik idhi mabor ahinya nyakoro Munga Jwang okinyi niendi mano masani. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni nyakoro Munga Jwang tiendi mano mar ariyo. Wadhi nyime kaendi kodaka Hassan Akako mabende dwaro komo endi mano mar Manyata B Ward. Okinyi masani endi mbaka mwago kode en dwaro mare ne jo Manyata B Ward. Mheshimiwa machiegni ahinya tiendi mano mar ariyo. Ka wadhi nyime nitie weche mathoth ahinya bende jomoko nyalo penjo. Erokamano ng'ato wacho ni Ilome Kiboko Kibichi wacho ni Akako power forever. Erokamano ahinya yudo otini yonendi mano makare. Okinyi mano masani endi onyisa en bende oyudowa iyo mano makare. Then nitiere jagamo wacho kaendi presenter Kilo wacho kaendi en bende oluwa iyo mano makare ahinya, kendo mor ahinya koda katwa kaka dhi nyime okinyi niendi mano masani.
Ng'ato bende nyisa kaidi ni Henry erokamano ahinya omor ahinya kodi kod mbaka bende imiyo Akako thuolo mondo go kodwa kendo dagomb mondo mi jotelo moko bende obed godo mondo mi koro wach otwere. Erokamano ahinya Joanna. Okay, sawa. Erokamano ahinya. Aeto ng'ato wacho kaendi ni Henry amor ahinya mostaka jende mheshimiwa wamor kod tich motimo kendo osebedo ka empower ji mopogore opogore mane telo ma idwaro. Ng'ato wacho kaendi gima mako dhoka ka ni jotelo bende iluongo ok nyal chopo kaendi okinyi masani. Koro gichopo en mani koro ka gichopo kaka ywa ng'ato gi tole maonge nikech ng'ato buka upogore. Aeto ng'ato wacho kaendi Henry erokamano ahinya nyisna kanyendi Akako ni wamor ahinya to penjna godo kanyendi ni to weche bende mago mag somo wan mana gi skul achiel ei Manyatta-B ward paro mane ma en godo wachaka negi kanyendi nikech ote moko tiere kaendi ma bende agombo mondo wadhi godo. Yes. Okay, erokamano jafwambo. Kaduoko omenu penjo wach skul no. Ingeni education is the equalizer. Ma wan kaka jo Manyatta-B ok dimorwa mondo wabed mana gi skul achiel. To skul achiel ma wan go no en primary. Secondary to koro mbaka. Waonge go. Tingeni mae luore gi nikech skul ok ger gi county. Yes. County gero mana nursery schools, the TVETs, yes. Gik moko aina go. To secondary primary magini CDF. Gire moko kae na winjo ni Mheshimiwa Shakil Shabir ne manyo lo. Problem manobete ni jo Manyatta-B moko nolokore brokers mo hike bei mar rango lo. Nochuno Shakil Shabir mondo pull out. To en gima rach. En kaka Mheshimiwa gima nonego tim, nonego be no face wuon lo, to nyiewo nwa lo, tigero nwa skul. Nikech king'iyo Manyatta-B, population mantie Manyatta-B ni malo saidi. To ni wan mana gi primary school adi. Achiel ma en mana Wandiegi. Mara ok nen maber. Onego be ni wawuoguru oko mondo wapenje Mheshimiwa Shakil Shabir ni ogole pesa moro onyiew nwa golo. Sani skul tiyo kochuno nyaka nwang plot maduong'. Skunde sani gero kadhi malo. Yes. Iwinjo. Bora yosenongo playing ground maten kanyo to inya gero udi kadhi malo to be en skul ma accommodate nyithindo. Yes. Nyaneno ka ofise kacha cha nyoloko skul. Maber, kanyo loke skul ber. Lakini koro Manyatta-B. Yes. Waonge skul. Waonge secondary school, waonge primary school. Gima dwa kwa en ni Mheshimiwa Shakil Shabir ong'i Manyatta-B. Nikech Manyatta-B ni mwonge chiro. Manyatta-B ni mwonge schools. Iwinjo. Manyatta-B hall ma wan go en mana achiel. To king'iyo the population mantie Manyatta-B. To en e kona mar Manyatta-B. Iwinjo. Ngisa ni nyathi moro dwa kaigo, dwa tiyo kata gi hall no. Odwa dhi cho nyaka Wandiegi. Dong bor. Nikech kitambo wuothi mochop kucho kango duogo nyaka ngipenye to karede ka. Ngeni ka halls ni machiegni. At least ginya bedo gi activities moko ma ginya timo e halls go. Okay. Ng'ato wacho kaendi nyisna kanyendi Akako ni omor ahinya kode to wach mano mar aora uchi ma bende oloso eno rach mokadho nyiswa ni to pono noyudo position ni tang'ono ma bende onyalo timo e wach aora uchi. Okay, ntie program moro manachako na wuoyo gi Jokewasco. Ma negi miya ni mondo atim negi networking mar sewer line. Ma nyoche gisa release na nyaka forms manasa tero ne ji mondo jaze manasa choko maduoko. Atimo follow up. Nikech nadwa na team networking mar sewer line. Yes. Apa. Nikech Manyatta-B opogi ntie apa ntie lower. Koro lower koni neno ka sewa sachako osaringe. Though kata kapoko yao gi officially mondo gichak tich lakini apa sewa onge. Koro nasa timo networking mar sewer line mondo masa duoko forms atimo follow up. Saa mora valuers nyabiro gi surveyors mondo tim valuation o tim surveying mondo wang'ini so far ng'ato ka ng'ato onego chul pesa nikech nasa wuoyo kod gima gi reduce
giduoke pesa matin ma aparo ni onya bedo pesa ma ok ng'eny ahinya. Ting'eni sama wasetimo networking mar sewer line nikech ok adang' nyiso joma nyata bi ni adhi chak dok chodho auji to ng'ato to tape sewer. Koro ing'eni sama wasetimo networking mar sewer line ma jogi kila household obedo gi sewer, obedo tap te sewer. Yes. Mangiso ni uchafu madhi auji koro onge. Koro auji no en koywe to dong' ni en pi maler. Makiuni auji nwaluokre mia za kako an nwaluokre ga auji kwatindo nwadhiga wasnik wadhigo yabar nen pi maler to ok ne onge gima notimo kata rashes. Lakini sani auji no en contaminated marach nikech kichaka ka police boundary mar Manyatta ma Migosi ute makanyo gote ng'eny gi otap sewer line e auji. To koro county gen gi mwasa wacho like day in day out talk gi kaw initiative mar dhi mondo ging'ie jok mostap sewer line e auji gi ni gin jomage. Yes. Ting'eni an kaka ok dawuog ni adhi arrest ng'ato ni tap sewer e auji. And ana kaw mana initiative mar yue mondo at least obede maka koth obiro to ok obed gi overflow gimoro ainano. Ng'eni ke samo gik moko ni iye kaka Pampers ka geng'o pi to lum tiye. Ka lum oseti ka pi obiro mang'eny to bedo gi overflow to interfere gi ji. Koro wan kwa yue to gik mwa report go onego bed ni county be kaw initiative. Iwinjo nikech gin gi jo health gik moko ainako. To giringo kanyo ging'eyo ni to sewer mobedo tap te auji gin gi aye ute mage. Yes. Yes. Iwinjo. To ka gi aye ute gi to ere kaka onego bed ni konyogi nikech loro ne sewer no be pod chake yenye. Ere kaka onego bed ni konye. Mangiso ni paro mana an go gi Kewasco mar timo networking cha. Gin be onego gidonje to gimed dhire mondo tim networking mondo wabed gi sewer lines. Okay, erokamano ahinya. Nitie kanyendi jago moro wacho kanyendi umoro ahinya kodu kendo bende umoro gi twak okinyi ni endi mar masade. Mosna kanyendi mheshimiwa nyisna ko kanyendi umoro ahinya. To penjna godo kanyendi ni wan kod yore maricho Manyatta B ward kaendi. Dwaro ma chenro mare kidwaro ne en mane. Okaw for example kiwuok Kuoyo dispensary yono endi orach to chaka Butter Toast. Kibiro kanyendi portals. Aya kuro kikadha kuom kadha daraja no. Tenena portals ne kichop Manyatta market. Aya Magadi Catholic Center ka. En oracha chuth. Aya kiwe mano kidonja Masije. Kuri wuok ichoma koyango ikadho Midhinya ka choma kuro gore nyaka ka wash. Edo ka embed gi portals. Problem ne kanye nikech nogoye lam sa no kethore to un kaka jok mabende wanyalo wacho ni opinion leaders kendo bende jok man gi voice in a society ang'o ma usetime so far to dwaro mani ma in godo kuponi dhi yudo position. Okay, ka Nyasaye dhi konya inshallah ma yudo position no tabro hakikisha ni Magadi Catholic Kuoyo dispensary nikech mano ema nitie ward na. Yes. Kocha nitie Kolwa Central. Abo hakikisha ni afatilia contractor mano mindara nikech ndara no kethre kata kapok nafase mano miye rumo. Yes. Mondo ng'i kaka nyatimonwa recarpeting. To kiwuok kae ni CJ nyaka car wash. Nyoche county omiyo ng'ato tich kanyo ni timo onego beni dino patches wato timo recarpeting. Ma an personally awuok madhi maromo gi jogo ma wuoyo kode ma penjo ni to gini udo mana dino patches koso timo recarpeting. Yes. Gima ne ging'isa ni ne gidino patches then gitimo recarpeting. Nyocha machiegni ka aneno kigoro ndara. Iwinjo. Koro ka gocho ne contractor mane nigi ndara ok mak simba. Emomiyo an gima dang'is jopiny ni next time ka giduogo ni gidwa timo dino patches to an akwa jopiny ni wawuoguru. Ing'eni obedo ni an man mbele to nego bed ni an mbele gi ji e toka nikech an kawuok samoro awuok kaka kako to ubro please ni bana gini wadhi timo kama. Ting'e ka jopiny obiro mwachung' kata mwastope mwang'ise ni miwa criteria midwa repair go ndara ni. Bang'iso ni mano duond japiny. Nikech wane taxpayers kaka jopiny. To nego bed ni wang'iyo niya jotije wagi so far komigi tijegi be gitiyonwa gi mabeyo. To ok en gir ng'at achiel. Iwinjo.
oversight onego beni watimo wate kaka jopiny. As far as MCA timo oversight, Yes. wan be kaka jopiny onego beni watimo oversight. Ting'eni sama watimo oversight ka wantie wateno, kas koro ka gimiya mandates mar ni koro gini watimo oversight, waneno ni ok ober, koro in dhinwa kuma kama. Emomiyo an anyiso ga ji pile ni an ok adwa bedo jatend Jomanyata, an adwa bedo jatij Jomanyata. Asewuok oko mabolora mar tiyo ne Jomanyata, ok adwa bedo jatendgi at all. Okay. Henry rokamana nya mos kanyendi mheshimiwa awinjo kiwi loso kanyendi maber ahinya, but inyalo miyo mheshimiwa masani tiyo percent marom nade? Itasufika kusideli. Okay, mheshimiwa masani tiyo so far poko deliver ne Wamanyata be. Truth be told. Poko deliver. Nikech nderni manye loso gi nyoko loso gi county. Iwinjo. Maka gi national government. County ang'o mosekelo no? Nothing. Tech ni manyo kelo ariyo. Tech ni go be osim. Mano ose deliver kanye. Owuog oko mondo ting'wa. Otim public participation. Wamiye kumwa woche diyo wago emoregeza nwa. Iwinjo. Wek timo dwache. Nikech gima sani timre ni en deputy speaker. O subscribe gi gama. County and executive. Executive. Wiyo wil ga ne wane man watere kacha. To deo paro kata kama ene deputy speaker no, do duogo chien ir jopiny to penjwa ni sofa, woche ni diyo ugi kanye, emolegeza nwa. Kaka kako, be ufil bedo ni deputy speaker konyo kaka Jomanyata bi ward, kendo kaka kako? Bedo ne deputy speaker wan kaka Manyata bi ward ok konywa, because we don't feel it. Ono winjo ni en deputy speaker period. Kumo konyo wako okone. Yes. Nikech ingini sama in deputy speaker, in gi executive machiegni. Onego beni gikwa mwa propose ni mondo dhi assembly. Ka gina par, onego beni wan kata gabich. Sure. Yes. Mane kwa feel ni bedo ni deputy speaker konyo. Iwinjo. Sani ka Raila nosudo machiegni gi Uhuru. Dono ka wan gi ministries, wan gi post madongo dongo mane pok wa dream bedo go. Iwinjo. Makano chini gi Ruto. Odhi machiegni gi Ruto. Ne post ma wan go. En bedo ne deputy speaker konyo ga. King'iyo drainage onge. King'iyo uji cha pathetic. Konyo wanade. Okay, ng'ato wacho kaendi ni iwacho akako tano fresh kendo wang'ni onge ywak. Onge ywak kaka mheshimiwa no ywak mondo mi omak bade kaka ng'ama miyo. Hapa ni the incumbent. Chalo kama no ywak mondo omak bade kaka ng'ama miyo. Koro jagendi iluongo ni Felix Ocho kaendi wang'ni onge ywak ni mondo omak bade ng'ato. Ai piny na kanyendi akako ni nyaka gi thuolo masani endi mane konyo ni Maureen. Onyalo wacho ni osetimo ne Jomanyata ang'o ma okwano kata beni ok en jatelo. Erokamano Maureen kuom penjo maber. Penjo maber kabisa e saa maber be. Sama jopiny winjo. Ing'eni wacho pile ni maludo korka chich ogolo ma korka cham kik ng'e. Nikech so far an ok ati gi pes sirikal. Atiyo mana gi pesa na madhi ago thep tapogo mates marundo go. Modong apogo gi jopiny. Nikech I'm a patriot to Manyata be. Nitie jok masakonyo, nitie nyithindo masatero skul. Nitie nyithindo madonje colleges asa fadhili gik manyalo. Asa panderni maber ne onego ni beni sirikal gi county ema timo. An kaka asatimo moko iwinjo. Koro an gi gik mang'eny masatimo. Momiyo alamo Nyasaye ni ka this time round anie to koro atem ne Jomanyata bi gik mane pacha maparo ni nya konyo Jomanyata bi mabe asalando gi ka. Okay. Yena duoki ni to ang'o minyalo miyo mheshimiwa some percentage mimiyen? Gima miyo anya miyo mheshimiwa some percentage mamiye. Ok percentage ichiwo depend on performance. To kapoko perform ang'o ma percentage mane matang'amiye.
the assembly. So rate it a scale of 1 to 10. Anya mia 2%. Okay. Erugamano. So 2% nikech mane kama usitiye. Of course. Kopo ni mheshimiwa Nereo Kombo biro, sorry to say this. Kopo ni mheshimiwa Nereo Kombo duogo a position mar MCA. Kaka kako, who is your greatest challenger? My greatest challenger gisani to podokane. Kato duogo. Kato duogo. Kata kinyo chako lando mana ni kinyo duogo, ni ochako duogo Manyatta B. Yes, I'm sure of it. Ento konyro gi ng'ate manyakao kata kokawe gi malo, lakini gi Manyatta B. Jo Manyatta B osa decide. Koro onge your greatest challenger? No. By the way, Manyatta B ani michunga koda. For your information. Akako michunga ko. Chieng' moro kata ka siasa chako moshika, baba Manyatta B silently. Iwiji ni candidates ma Manyatta B ochunga gichunga kako. Last time nere Pamela manani kom. To kanidhi any function iwinjo ka kake miwuoyo. Ginge giman. Iwinjo, ginge my capability. Ginge ni akako kodonjo kacha. Dhi change narrative ma Manyatta B ma any candidate no bro biro to kakako. Nyaka be no bro tiyo matek. Kata sane me dhi kiwinjo business mbaka mego en mbaka kako. Okay. So what makes you think you are the best person for that position? Gima mi aparo ni an maber e position no nekech no, means you are the best, not maber. An ma the best. Yes. Gima mi aparo ni an the best. Yes. Nekech jogo mosadhi te gi jogo mabiro ok gibi kawuono ni gin newcomers. Gin jok mosabede game. To gik masatimo ok ane ng'ama osatimo. Plus mantie kombe nyaka mosadonjo offices go. Koro momiyo aparo ni an the best. Okay. Yes. Mheshimiwa Kubasu bende luwo chenro ka ndio wacho no mor kodi kata kamano wacho ni kwayo mana kuye mano mar siasa seje ma ugo siasa maybe otimo mos ka ndi kodhi chopo kalo record mok nyal gengo mi ok nyal yudo thuolo mar chopo kata kamano amor ngato penjo ka indi ni ero kama na hinya amor ahinya koda kako kendo kang ma osebedo ka ogoyo kod jo Manyatta B Ward en gino ma ngato bende nyalo neno chandruok mon ka jo Manyatta B Ward waonge gi a leader, wan gi bosses. Of course. So there's a very big difference between a boss and a leader. Yes. So usebedo kuyiero mana bosses? Wan wasabedo kwa yiero bosses. Mane mo miwinjo ka seche moko chien kata cha mulo ni an ok adwa bedo boss jo Manyatta B. Idwaro ni Adwa bedo jatij. Okay, good. Adwa bedo jatij jo Manyatta B. Nikech jok moyiero gilokre tache to gilal. Not knowing ni we are the taxpayers. Sure. Wane mwandiko gi. Mshahara mage chamo kanyo na en ushuru na kanyiew credit anyiew mkati atimo handa moro ng'ada ushuru mane salary mochamo. To ka gichopo kucho to wigi wil ni gin bosses. Yes. Okay. Ero kamano ahinya. Koro wacho ni wang' ni uyute mondo kare wang' ni ber mondo koro uyiere jatelo mok uyiera boss. Uyiero jatich. Uyieri jatich. Yes. Okay. Ero kamano ahinya Henry amor ahinya gi Kala TV kima sani endi kendo waneno chenro yone endi maro makare kata kamano ok an ja Manyatta B Ward an ja Homa Bay tapenjo akako ni as a young person what is his future in politics and gi rowere matindo be future mari politics and future mari jok matindo mabende samoro represent. Okay, future mara politics en adwaro ne adhi mbele zaidi. Emomiyo achako gi piny. Ing'eni kiidho ngas tichako gi tielo mapiny kidhi malo. To ageno ni kadonjo gik mabiro timo kae biro miyo adhi malo. Nikech katiyo Manyatta B maber, Manyatta B biro ng'isa ni kare koro rit no constituency. Donga idho. Mano is my future in politics. Rowere an go machiegni kendo king'iyo rowere ma Manyatta B. An kod gi machiegni nikech kata sane king'iyo mtandao anyiso gi ni mondo giwuog gikaw ID gi kura. Nikech eka ing'eni kata wa speak loud machal nade Yes. to onge kitambulisho gi kura
ok bi winj voice wa. To ka wan gi kitambulisho gi kura, voice wa nyaka winji. Yes. Okay. Kiboko wacho kaendi ni onge gima Manuche osetimo ne joma Nyatabi kae. Nobedo nominated to position endi no okonyowa. Mano jama Nyatabi. Yes. Emo wuoyo. Aito ng'ato wacho kaendi ni Henry Puoch gi Park ne Hassan odhi mana nyime wan bang'e. Aito mano Kaleb. Aito ng'ato wacho kaendi ni wamor ahinya but Boerga luongo jok mok nyalo wuoyo e TV. Koro dak waneno ka gibiro magiweya kaka emobiro kende. Samoro ng'ato kobiro nikech dich mare. Koro dich ma ok nyal geng' mondo ng'ato biro. Henry luonwa kanyo grand debate mondo bi wapenj jogi penjo. Nikech ka ng'iyo gi te, pod ok asego kogno ng'ama nalo dhi tayowa kaka joma Nyatabi. Mani luongo kanyo ni Joseph. Ang'o manyalo kelo ng'ato wacho ni ok one ng'ama nyalo tayo joma Nyatabi? Samoro poko orich ng'ama dwa tiyo ne Nyatabi no one on one mondo onyise ousne sera ge winjo. Ni mtandao kae be nitie jomoko ma en kakoromo kodie mtandao cha kako kawi. Tingeni kosaromo kodie mtandao onego beno kaw that initiative. Ni okay, mae ng'ani dwa tiyo ne Nyatabi. Ere kaka nya riche mondo abed pode piny mondo apenje ni sofa odwa timo ne Nyatabi ang'o. Kore momiyo samoro poko na dugo joko wacho kanyo ni luongwa wate mondo obed debate mondo penjwa gik mora timo ne Nyatabi. Poko leo sa pod nitie kata ni nyadhi adhi e page na tinya inbox moko wanya wacho inbox nya penja kata nya penja e public kanyo, then I'll answer you. Okay. Abu ng'isi gik mara timo ne Nyatabi gima satimo tema moko be asawache TV kae. Akako tiyo wamor kabisa osetero wa Rotary ma wasomo. E weche mag education. Yes. Iro isetimo gimoro. Pod in gi dwaro moro weche mag somo kech kache maune gi skul achiel mana mar public. Though county to nigi mandate mar gero the TVETs and the ECDs. Yes. But bende chando chuchu kaka joma Nyatabi wuoni un mana gi government school achiel. Ma en mana ma primary. Secondary to koro gomba kane. Wachno chando chunywa saidi. Nikech king'iyo Nyatabi maonge playing ground, onge hall, onge school. Gik moko adek ma important. Ang'wen so far gichiro. Iwinjo. Chando chunywa. To debed ni wan gi jatelo madwa notine jopiny okolokore boss. Yes. Do luonge stakeholders ma Nyatabi. Kata ka public participation opodonge kata ko bet dichiel e higa e financial year. Do luonge stakeholders ma Nyatabi. Nyatabi chalo kit kendo. Kite mag kendo. Nikech Nyatabi nitie Kanyakwar, nitie Kasagam, iwinjo, kas nitie Jopango. Oluong stakeholders gite, oket gi on board. Nikech jogi ma on Nyatabi. Kite adek gi ma on Nyatabi. Oket gi on board. To ng'is ni jokama. Waonge school. Waonge TVET, waonge nursery school. Waonge market. Iwinjo, gik ma county nyagolo. Then, odhi motivate joge. To jogi nyalo so delegation mar dibet gi ng'a. Gi Mheshimiwa Shakil. Ni wan so far wasa identify pap moro kama. Be nyanye mondo igernwa school. Iwinjo. Ting'eni koro kae no dhi olal. Iwinjo. To iwacho sani ni telo mashinani. Telo onego bed ni wafeel at a doorstep. Onego birwa. Wan e bosses ge. Ng'ato gikuonde ni county cha e boss ne. Wan ga e bosses ge. Wan emo onego birwa to wasomo paro. Kae no dhi modhi chimble. Wadhi yude kanye. Wadwa tieko gini masani ndi kwa tieko ting'iyo kamera kaendi. Ada ni wuo gi joma Nyatabi wuod, ti wuo kod bende jotelo wete uma bende samoro se nyiso interest gi sani kata mabende pod biro nyiso interest weche gedi mago mag peaceful campaign. Aito gweche mo gik minyalo wacho. Okay, joma Nyatabi oyaore uru okinyi ma kawuono kendo. An gima da nyiso joma Nyatabi ni vijana owuog oko mondo kaw kura. Maonge kitambulisho, akwayo ni unya mobilize maonge kitambulisho mondo ubi mondo wang'i kaka uyudo ID
e yo mar haraka nikech rais nyosaketo ID luorre mondo omi vijende gima dangiso ni kura gi kitambulisho kukao eka duondwa ibro winji kaka jomatindo. Tagombo ni duond jomatindo winji nikech iwacho pile ni gine jotelo makiny. Iwacho ni kama sio sasa ni sasa hivi. Koro wan I believe ni wabeduru jotelo masani kikwarit kiny. To jotelo masani wabet mana kwa kao kura gi kitambulisho. Jotelo wetena mochung' Manyatabi kata Kisumu kwa jumla, Kisumu county kwa jumla, an gima dakwa ni wang'ieuru kaka wareure mondo wapool resources mondo wagol jo IBC office water gi mashinani wahakikisha ni ji okao kura nikech jogi ka gibete office kijana okang' ni wuog Manyatabi okang' ni wuog all the way Kajulu gita kuchocho mobika mokao kura to kwa nyaluorore gi jogi e polling stations go to jowagi nyithindwa gibiro kao kura. Mane gima wewgo kako jende gi jotelo ma Manyatabi. Jo Manyatabi akwa ni kochopo 2027 ako ni wuolru retoka mondo adhi atino. Anado bedo mana jatiju kada bedo bosu madruoth gwedho gi mago. Ina mana kao thuolo makende mondo agoni erokamano kuom thuolo mari mabende ikao ibiro wago kodi mpaka kaendi. Ate mus makende ni joma bedo nego bedi bedo okoyudo thuolo mano mar chopo kalore koda kadish mabende ok nyal geng'. But erokamano ahinya poch gi pak kuom thuolo mikao. I wish you the best and ageno ni kaka wamedo dhi kaka pod wabiro medo go mbaka matut pod wabiro medo yudo opportunities mondo mi in bende igo mbaka gi japiny nikech mbaka ni kopo nogoe dichiel kama to gika point makoro wich wil kendo to kwagoe pile to wamedo yawo Uganda. Erokamano ahinya. Koro mga jwang'o bedo kaendi koda Mheshimiwa Hassan Akako mabende dwaro ko mar MC ma Manyatabi Ward. Mbaka mogo kode kaendi en dwaro mare ne jo Manyatabi Ward mabende winjo kuloso kanyendi matut ahinya. Gima bende wacho kanyendi wacho ni the incumbent omiyo 2%. Kokete scale mar 1 to 10 to miye 2%. Kumano obiro ng'iyo to biro chalo nade kaka omedo go mbaka kaka jo Manyatabi Ward un bende umedo kao thuolo mar to make decision. Ritu masani endi warado kodi kero odiochieng' onogo mar makinye chieng' mar masule mokinye.